Gori moko kuom familia e gweng' ma Kamsakie ward ma South Kanyamkago e sub-county ma Uriri e county ma Migori ywak ni moko kuom apeyni manyien ma oyaw e gwengego kod piny owacho okalo e puothegi kendo oweyogi kod lal mathoth. Familiago ka otelegi kod Jairus Asunga wacho ni moko kuom lope ma apeynigi okale gin lope mag ji giwegi kendo gidwaro mondo piny owacho oresgi. Giwacho ni kaluwore kod yepo mag apeyni manyien, giwito mwandu mathoth ma oting'o cham e puothe, yien kod mwandu mamoko. Gidwaro mondo nonro tim maber mondo adieri ong'ere e wi nonro mag lopego. Tingni gipuro puotha ma giketho nianga, giketho nyaka yien. Ok en pesa matin nikech oduma apuro gi pesa, niang' en marilon, yien be akawo apidho, to chief ondiko nyaka barua manyiso jo forest mondo gibi ginena ne gik mane okethore. Ka dhi e forest, jo forest kendo gichako giriemba ginyisa ni nyaka wecho rum, koro ka gibiro timo nade, koro ka gibiro neno yien go, to yien gi gikwalo gi jo matafari. Ka ne nitie public participation, chief dong nyisa ni wach madi yono nwase loso mane useyie timo nade kale, to onge gima notimore kata chiel. Giketho na oduma, giketho na yien, to yiende go matongo tatergo nyithinde skul. Sani kata mal be onge, wana male mwe chiemo godo. Nyathi skul Kamisaki, moro be ni Migori, kaka dwa timo akia. Oduma no na puro gi pesa, na keto mbolea, watu jinodo ginene. Jinodoyo na gi pesa, mbolea nyiewo gi pesa, oduma no ematiyogo atere skul. Koro sani anyalo bedo nade, anyalo chamo nade. King'yo kech kuwuok, abro chiemo nang'o.